asto mbui kaka bento wache ni mbui ni tinde omeo sana luri ka kitiyo kode koro wada nyiso nyitoki ng'eny ba neno ka tuda gi nyithindo mutimo tieko penj gin gi simbe ma kiani tinde piny olony moingo ndalo cha matin koro simo no ginya tiyo go maber balariany gi te kitudo koda gi Zitek gintie simo kanyo inyalo ng'iyo gik magitimo asti ipenjo omiyo kata kakora kawo ranyisi again koro kawacho kata Zitek wan gi inquiry line ma namba simo moket kanyo koda ibiro Zitek koro inyalo goya to ipenjo to gima utimo course maneno mutimo ni chalo kamani ento odil ga ng'oto onyalo time nang'o iyudo da winjruok nikech kata sama gidhien mana kaka bendo wacha sani universities mang'eny nigi gimi giluongo ni blended learning kata wan in ok ochuno ni nyaka ibede campus wuon isoma e mbui kama to mitima gik moko e mbui kamano ifako ochopo kama ko penji nyatima time mbui mbui koro telonwa ujanja mane wan go mag kwalo penji ka tine mbui telonwa ero kamano koro mane paro manyalo chiwo janno mago bineno ka oro ote mathoth ahinya okinyi makawuono kata kamano ote makamago obro somo ka wadhi